Gima chando ahinya nikech kane jopuonj mag junior school ochako ng'anyo, ne giwacho ayanga gik manomiyo gi ng'anyo. Kaluwore gi kot mane gidhiye, ne nitiere weche mane kot ong'ado ni nyaka mondo tim ne jopuonj go, nikech number one, ne kot owacho ni mondo ndik jopuonj go e tich ma ongirore, mwaluongo ni permanent and pensionable. Ne kot owacho ni internship ok en legal ne jopuonj mosetieko university mobedo registered gi TSC. Namba ariyo, kot ne wacho ni mondo jopuonj gi nikech nondik gi e tok chik gibed compensated pesa gi mane osemigi, mano onego obed ni imiyogi kuom ndalo mane gisetiye. Omiyo jopuonj gi kanowuok kodhi e ng'anyo, ne gidhi ka gin gi direct information gi gima ne gidwaro, kendo ne giyange e media te ne giwacho gik mane gidwaro, kamoro amora ne giwacho gik mane gidwaro. Kaka union nwabedo piny kano TSC osendiko negi barua